Jokanye duond buch Safina kaunti ma Mombasa okwedo paro mar dwaro timo lokruok mag chike matayo yiero ma pacho kae. Kane giloso Mombasa gikoni paro mar dwaro loko chike ma mondo lando ayanga duoko mag ombulu mogo e kuonde luto ombulu achiel kachiel gidek nyayo weche mag mibadhi kod kuo mar ombulu. Gijiwo jood bura mondo okwed paro ma kamano mosepedhi e od bura ka bende giramo ni kaber to paro mag loko chike ma kamago onego nywandi e pach jopiny kapok ochwalgi e od bura. Bali pia kulani vikali kwa kinywa kirefu mswada wa marekebisho ya sheria ya uchaguzi wa mwaka 2024 unaopendekeza kuondoa sharti la Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kutangaza moja kwa moja matokeo kutoka vituo vya kupigia kura, mswada uliofadhiliwa na serikali. Itaadhiri na ninapinga kwa shauri moja. Ni heri watu vitu viwe wazi, vionekane na watu waelewe, watu watakuwa na imani. Lakini vitu vikifunikwa watu wasione na wasielewe, hatutaelewa. Hii itakuwa ni kama kuiba. Kama Safina hatuwezi kubali, hatuwezi kubali. Ni lazima ikiwa liko hilo jambo, serikali ingemshirikisha mwananchi kama wakati wa Kibaki na Raila, uchungwa na ndizi. Ikaletwa katiba mashinani, tukaipigia kura. Ile iliyopita ndio sasa imeamendiwa na ikawekwa kwa sheria na katiba, tukafanya uchaguzi wa amani na halali.